ni wacho ni onego bed ni umakoru konyoru, to aola mar mbese nyalo donjo iye kanyo manyalo miyo ng'ato potoka kata odhi e yo moro ma ok ni kare. Okay, thank you Joyce. Bado tunapo kendo mana wacho wuoyo about polycom gimwatimo. Ka wacho ni be your sister's keeper. Sani ikia gima dhi mbele gima nyathi manyako kale. To kendo wacho ni nyithindo manyiri wacho ni speak up or speak out. Nitiere gik ma nyithindo manyiri kale but ok ginyal wacho. But ka wa empower gi kaka polycom girls, imiyo gi power mar loso maka gimoro amora gidhi through to giwacho. That's why wacho ni mentorship matters a lot. Kaka wangiso gi ni biuru office mondo walosi. A problem solve is a problem have whatever. Hapa ni winjo gima wacho. Koro kapo ni nyako dhi kalo gimoro matin to owacho gima shida gimokale kaka one big sisters. Ka obiro waloso. Ingeni kiloso gi nyako kata kiloso gi ng'ata problem no dhi bedo solved. Koro ka gibiro waloso kodgi, wangiso ni gima kama timre, waonge gi sanitary towels, waonge gik matindo gi buge wanyocha pi odhigo, we are being sexually harassed. Wan kaka minegi ama nyithindo manyiri kaka big sisters, wakonyogi in terms of mentorship. Mane gima nyalo wacho. Kapok wadhi mbele kod twak mar